samoro mok tim penj kaluwore koda midhiero makamagi. Erokamano kendo. Anyalo wacho ni University of Nairobi en achiel kuom public universities go mabe oseyudo attention ahinya ne wach pesa omenda midwaro e skul kata bei mar donjo kata e skul kende. Ineno ka jok mobedo sponsored gi government, pesa michulo mondo idonj kata e skul kende chal ka gima sirikal pod onge kamomakoni. Iyudo ka ng'ato wawach ni kae familia ma ok onyalo ahinya, koro itegemea kony mar wawach ni kaka relative ama family member moro kata ner gimoro ma konye chulo. To inya yudo ka chope diere to ng'ama konyi ni tieko ni obe ochope diere to nyalo weyo ama gimoro amora nyalo timre, onyalo tho ang'o. Koro ing'e ni e diere kae sirikal ema debed ni kawo kata wawach ni a big percentage mar chulo school fees, jogi nyalo endelea. But iyudo ka koro nitie kata wawach ni kaka ni penja ka nitie osiepena ma osebedo affected gi the cost of education. Nitie osiepna manochuno odhi dala otim harambe ekoduogi otim penj, nikech according to standards mag public universities especially kamantie idwaro ni chul full school fees ikinyal timo penj. Koro kapok ichulo full school fee pesa no te midwaro okinyal bet mondo itim penj, to procedure midwa luwo kokinyal yudo pesa ni en matek. Nyaka indik barua to the dean, nyaka duoki kendo ired administration registrar kuonde mang'eny. En procedure malong ma seche moko nyalo yudo ka by the time itieke penj kata period mar penj oserumo. Koro nitie nyithindo makoso timo penj, kokitimo penj to semester no dhi kamano nyaka ang' inuo timo units gi. Tiyudo ka unit achiel kende pesa ni malo, tichulo nyaka costs mag retake. Ineno, koro ji mang'eny nitie mose drop out. Iyudo ka kata ka onyalo yudo percentage mar school fees, cost mar hostels kama nyithindo nego beni dake e bei mayot sani en double the amount kata triple the amount mane nitie before. Cost mar kama nyathi skul dake ni malo, koro iyudo ni onyalo bet no chulo school fees lakini ang' odag kanye kodhi e class. Alafu kata gimoro maniketo ga ni chiemo mar mes ang'owa, iyudo ka sani pesa ne chal mana ka gimidhi nyiewo chiemo oko. Koro nyithind skul mang'eny nigi dang'ni mar paro, iyudo ka nyithindo nigi stress. Wasebet gi instances mang'eny ma nyithi skul osewito ngimagi. Nyithindo neno ka ngima tek, ondiko barua ni unyis jonyuol na ni natemo otama. Ineno nikech situation ma skul okete en kaka kagima onego beni ibiro isomo mondo ikony anyuola maniwe chien. Lakini sani sekta mar education olokre madipar ni en a way ya kufilisisha wazazi. Iyudo ka janyuol uso chiayo kata puodho to kata pesa no pod ok dhi romo nyathini tieko the 4 years. Janyuol bende nigi nyithindo mopogore opogore e skul. To pod ok odhi tieko the 4 years mano nego bendo tieko. Koro chuno ni owe skul, puodho no se uso konyal dok dala puro. Oseus gik moko te, chiayo madino uso nyiewo kata pikipiki e ndara otim nade. Iyudo ka nyiri masani ka oseneno ka osetamogi e universities, iyudo ka sani the rate of anyalo tiyo gi the term nyiri modonje anasa mar mondo gikonyre e weche mag somo. Ing'eni iwacho ga ni ng'ama dichuo chukre, lakini ng'ama nyako piny koserido ne ahinya to donje yore moko winjore mabe kendo miyo odhi olalo ngima. To kata mana chuo bende donje maundu nitie to koso nitie nyaka chuo. Lakini nino ka ji donjo kore yore mag maundu ma koro jiwak ni Nairobi be oken safety measures ang'o. Ng'eny gi gin youths mano bedo ni okele school lakini ok ginyal. Cost mar education fees ni malo, cost mar living kata nyiewa kaka inyalo bedo sustained during that procedure bende ni malo. Koro osiepe na nyaka jok mang'eyo iyudo ka gidok dala, moko ok otimo penj, moko koro difa okiano boduogo